Nikech koro wawache kaka wanene. We apenje oganda manyasaye moyuoro ka. Ahinya to wan kaka joluo. Telo ma ok berni masa moro wawacho ni oyierunwa jini to mana kaka ni penjo ni to bende ng'ama mako gabunde ewi ng'ato sami donjo kamigoyo ombulu machuni gi yiero ng'ato. Nitie gimiluongo ni duond bura kata party ma iyiero ji mang'eny kaluwore gi party. Sani ang'e ni ka penjo ka ni to un jo party mane. Ng'eny ji ka broko ni gi jo ODM. To kipenjo gi ni miya membership number mari mar ODM to gikia. Ere ng'ama onya wacho ni uja party mora mora ubed ODM ubed UDA mong'e party member number mare. Ji adek kende mane nokoting'o band gi ji ang'wen erokoro mokoting'o kok gene shuo ikia kata namba kipande kata namba ang'o miya penjo ma un sure party mane ODM awinja achiel UDA ng'eny mane kit penjo gima dwa penjo ni to party une uromo didi dwe mar gombaka ni to wan kaka jo party mar UDA, wan kaka jo party mar ODM, wan kaka jo party mar Jubilee. Jowa mwakete ofis, gigo magitimo, bende gin gigo manyiso kit chama wane. Koso warito koluong rally, koso warito kaliel nitie, koso warito kanitiere function mag lemoge, eka wacho ni wan jo party wadhi e buch party. Bende waluonge buche at the lowest level monego bed ward. Tuwapenjore ni to bende MCA wani maja party wani. Bende otimo gigo manyiso na diera party wani ochungi jo piny party wani timo maber. Nikech samo kwa timo mano. Temo mi okoro kwa bire fora makamani tuwako ni gik moko kitimango okudhi maber. To wan giteko. Ka wani party. Wan giteko. Ka wariwo renyo luoro magwa mopogore opogore. Mag penjo gi kendo luongo jogi to kwero gi ni ka tidhi marach. MCAs wa bende waselose platforms mwarade kodegi. Koso MCA kowuok logoro wacho ni Suba South. MCA ni ka ward ni mane? Gwasi South Ward. Bende nitiere odiochienge juma ka juma ma MCA rado gi jopiny nikech kaka chik wacho en ni tich ariyo nyaka tich ang'wen en od bura. Tich abich nyaka wuok tich. Ine gweng igo mbaka gi jopiny. Kose no biro ga mne liete. Kokwa penje structures go nikech mang'ami chulo gi pesa u. Kokwa keto platforms go nikech kata ka ng'adi mana matin chik sani koro wacho County Government Act wacho ni MCAs nyaka bed gi offices magi e ward. Kendo nitiere pesa ma onego ketne gi mar bedo gi offices go gi staff. Erokamano. Nikech ana wachoga ni kapok idniyo president ni president tiyo marach kata dhi marach to penjie jaod bura mari nikech oversight no tije go kogno ni to serikal tiyo nade.